Kwadogo Kisumu pod mana weche mago mag siasa ni jalar komod bura ma Kisumu Central mane oyombe otiko mar ODM welo mokadho Dr. Joshua Oron osingo timo kampen ne Raila Amolo Odinga bang' ka nochiwo kod certificate nogo nomende koro noyombo e welo mokadho. Oron ma bende norome kod jakenya alafu ndeke ma Kisumu okinyi ma kawuono wacho ni koro omor kod sir ma oyudo kuom jogo ombulu ka osingo ni odhi yombo e yiero mar dwe mar aboro ma ichano tarik 9. Koloso gi ute mag kombe alafu ndeke Rono bende en jaohala Kisumu wacho ni koro chako wuoth manyien mabiro nywando ji duto te moriwo nyaka jabura ma sani Fred Ouda nowuotho e gwenge kaka Kondele, Manyata, Nyalenda kod Chuny Boma kofwayo na johera mage kendo nyiso mor mare e yudo tiko ma kamano. Ke Raila Amolo Odinga kuom yie gi telo mar Oron Kisumu Central. Nyo ugona kura kaka jo Kisumu Central tarik 19 dwe mar 4 kendo nyoro miya certificate mar ODM nyoro. Abiro kode ka mondo wuoth ochakre manyien. Mar ariyo agone Nyasachwa erokamano nikech kano onge de ok wachopo kama wachopeni. Omiyo en mana ng'wono mar Nyasaye omomiyo wachopo ka. Mar adek agone jogo manyogo kura Kisumu Central nyowuok oko mondo gone Oron kura kendo nyogo mar adier omiyo agonu erokamano. Wachako wuoth manyien kendo akwayo jogo manyogo kura noron jogo manyoko kura noron ni koro wariwre ure gimoro achiel. Wabeduru gimoro achiel nikech party osewuoyo. Party mar ODM nyosewuoyo momiyo Oron ticket. Omiyo da kwayo jogo manyo chung kodwa, jogo manyoko chung kodwa, na rwako uwe girwa ni mondo wawuothure gimoro achiel, mondo waneni Raila Amolo Odinga odonjo bedo president. Akwayo uni kuyie jo Kisumu Central wawuothu kaka joka ng'ato. Jogo kikuluor jogo manyoni kama chielo ni onge ng'ama biro riembo uka ka warwako uwa duto kendo wabiro wuotho kanyakla. Mar Nyasaye gwedh.